Komachielo, nyako Ramogi ne riwruoge mag saga mar jopur ma kwan gi romo 15 e kaunti ma Homa Bay nyo yudo sir mar omenda ma ok duoki kata grant maromo milion 12.7 kowuok e makruok e kind migawo mar pur e sirikal mamalo gi piny owacho mar kaunti ma Homa Bay. Kane olos e kinde ma bende ne gichiwo omendano, gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ne owacho ni koro riwruoge mag saga ma nyo oyudo omendago ne gin mago mane ochopo e rang'iny madwarore, kama bende ne ojiwo riwruoge mamoko mondo mi koro ka oyie to tim sinani mondo mi koro gimbe gichop e rang'iny madwarore mondo mi giyud pesano. Wanga nyo owacho ni makruok e kind sirikand kaunti ma Homa Bay gi migawo mar weche mag pur e piny owacho mamalo koro dwa medo ni dwa neno ni gigolo omenda maromo milion 40 ne girube mag saga mag jopur ka ochopo e giko mar higa 2027 mar neno ni onge japur moro amora ma biro dong' chien ka nigi ting' mapek mar omenda makonyo e chwalo chenro mag pur. The Inclusion Grant Program is designed to strengthen the operational capacities of these SACCOs, enabling them to mobilize membership, shares, and savings more effectively. Today, we will disburse million deserving SACCOs as part of a broader initiative to distribute 37 million in inclusion grants. I challenge the remaining SACCOs to enhance their performance to qualify for support. Looking ahead, we plan to issue financial matching grants amounting to 40 million shillings by 2027. Ka jalupne mano Joseph Oyugi Magwanga bende en jatend migawo mochung' ne weche mag pur e kaunti ma Homa Bay ne onyiso jok mane oyudo pesago mondo mi koro ne ni gitiyo maber gi pesago kendo wach moro amora mar mibadhi kik tem ka gima limbo e weche mag omendago. Joma kwelo gi kalam, we are so keen about you guys. Sani ka koro ma bende osebiro miu, usedhi uchamo, ubiro wacho ni nyawa ng'ayo timo ang'owa, mineme mwayudo kawuok madwa chamo pesani, mane mineme mutimo ang'owa, udil godo at your level. Omiyo wan koro wasemiyi pesa, pesani pesani, ng'i kaka idwa manage. Ka dipo ni i mess up, ni maber ni ok wabi sympathize kodi ma ok wami wa make sure ni dhi e jela. Jonyuol ojiw mondo mi ka oyie to ket wang' mar ongo kuom nyithindegi e